Ene wachak kanye, wachom kanye kodgi, rakamano ken gino machalo dhi bedo karka, odhi chalo nade. Kapod wantiere weche mago mag paro mag chik mabende koro ka ochopo ka ibo pedhe od bura. Ochak orange yo machal nade. Jomo sebedo ka ywak mathoth ahinya CP Evans Ogutu kiwinja achiel kachiel ke en Migori County. Weche maga jochul kata jomondiki, joma chulo osuru ni mano mar PAYE. Kendo kae oboke mowuok e kar jot ma jatend piny Kenya obola kacha kaka income tax amendments penjo thoth kanyo ni kae to gida time yo machalade pono no gidhi mako band mano mar PAYE nikech gimoro amora sani kiwacho en ni ng'amondiki ja pay slip ni en ma omonje gik moko te kok en housing levy to entiere mopogore ka reliefs bende moko samoro nyabedo ni tin kata mana igi pono no dhi neno lokruoge kar kanyo to nego range gi pek machal nade ahinya kinde ma wantiere sani jachul osuru mondikni ja pay slip ni. Erokamano ahinya Cleo, ing'eni en adieri ni with the administration mar Kenya Kwanza nyaka ne bedi ne gisebedo ka gikelo chike kendo giloko moko on issues mag jok mondiki machulo machamo osara areas mag payment mag tax kaka pay as you earn, introduction of the new bands mane gisebedo ka gitimo, changing some of the statutory deduction from NHIF to SHA, kendo magi osebedo kitimo, and every time there is a review to gima rachie moloyo gani ok ber mondo sirikal okel gimoro to chako loke to wach ni bas kura loko nigo matin kore idhi winjo maber. Mano from the beginning, if the concept was wrong, ne onge tiende kele. But sani owach ni nitiere chik midwa kel in terms of restructuring those bands, income tax amendment bill ma idhi kele in part of the finance bill. Kurangi chirni, we want to see the last document in terms of review. Nikeche sani ngeni okenya preempt the last documentation in terms of that review, gimagidwa timo with the latest in terms of the models mag income tax. Mondo mi wangeni ya ngatma earn 50,000 with the kind of the amendment magitimo, what is the take home mare? But as is sani, the net income manengato nego for the period, this similar period, to give the period of the last administration, the take home was even a little bit more. But because of introduction of these new taxes, the payroll people have problems in terms of the taxes obedo introduced. But let us be open, mondo mewange, the finance bill, makori keto to give the structures manitie ire, nikech en changes not only in the income tax, but even in terms of transactional taxes kaka value added tax. Even sometimes last year, kata VAT mano commit target mare in terms of revenue. Why? Nikech the purchasing power mara oganda. Nikech transaction tax ko poni ji oknyal hit the target. Manyiso ni projection in terms of expenditure magdana kata purchasing power mare gidok piny. In terms of the manufacturing and things like that, the production of goods in terms of excess duty, be wadwa ng'eyo gima the brands need. Koro wanyalo chiwo our opinion on what has been placed before Parliament. Wawacho ni ma the amendments that are now necessary. But it's not fair mondo me introduce a tax and then you introduce a relief on it, because kata keto tax ni en 1,000 tigolo relief moro masling 200 180 no pod en gima introduce yo manyien. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kama nitiere kar kanga na yod wach mari mogik bende CPA Evans Ogutu gigi duto mosebedo kae karango weche mag jiwo kata miyo teko choko mar osuru kokalo kuom VAT. Mang'ato nyalo wacho ni en aggressive ahinya kama nitiere kar kae. Dipo ni mae en moro madhi neno ka en okang' moro moketi manya neno ka GDP kata mar piny Kenya e higani mar 2025 2026 wanya neno ka odok piny kose en moro manyalo jiwo ahinya kama nitiere kar kanyo. Ikete ka wach mari mogik wa. An wach manyalo wacho mogik ni mokwongo, there are pros and cons mwaneno in terms of the cabinet approval manyoro in terms of the budget policy statement and the adoption of the finance bill masani nitiere. We want to look at it very keenly
chike magiketogo from even the website or any other public participation forum mondo japiny ong'e adieri chik mar omenda madhi tayogi in the year 2025-2026. Wasebedo kwang'iyo loopholes and the agitations manobedo because of the young people. Ne nitiere issues mane nitiere, ok en gima nochakore sano. En chik manokal before mane koro had to come to place. Like I've told you, Eurobond ma 2014 ne machwa 2024. Omiyo sirikal ne temo gimoro amora possible mondo mi ochul gino as a first charge. Gini no get a lot of changes in the administration of the tax policies mane nitie. Sani kwa ng'iyo ma sani nitiere, wang'iyo na short term to gi long term. Kaka chike midwa ketno in terms of value added tax, the VAT, the standardization of the VAT. Ere the net effect mare, to ere kaka onyalo improving. Ng'eni kata kwa wacho ma ne ok wane pesa because of liquidity. But even in terms of infrastructures manitiere are very poor, even from the county level. The ones that are being put, mainyalo yudo ni watimo borrowing for their purposes. Ere kaka gi translate to the economic empowerment of every citizen man wan go tie sani. Gima nyalo nyisi Cleo ni giving somebody an opportunity in an informal sector kata dhie jua kali go kibarua ni ang ne chuli $500 kata 800 mjengo. Ni chieng' moko dhi be onge. Gino can hardly sustain somebody in the current economic setup mawantiere. Koro wadang'iyo ni how has the government structured the budget margi and the taxes maginie koro nyalo bedo ni the impact mare mar pesa bede lwet japiny en real, ok en gimisomo mane book. Erokamano ahinya. Erokamano Nyasi Eva. So go to